Upija kaeli. Omera kone ni upija kaeli sani obiro marach. Tarik pradek. Upija kaeli, upija father. Ni Jade City yudore molem Kisumu. Akoni ni donjo yot mokalo kabisa. Omera Sunday yaba upija. Wewe. Donjo yot mokalo. Ichulo siling 300. Ka in regular 300 VIP kata VIP chulo 500 donjo yot mokalo opija kaeli ngam no chwak budho makoro ne chwaka ichwako budho iluongo ni agwata misinga nyathi juk tu kericho agwata akori chiegno endo koponi in Kisumu galora mare kik bai Jalamo tidonjo upija kaeli, upija father. Jalamo tichaki donjo lemo. Iwinjo gino. Upija kaeli, upija father, upija jo Jade City, jo Kisumu, jo Nyalenda, jo Kondele. Waromuru molem. Chieng Sunday gi upija kaeli. Ingamo winjo lendo ni endi kon ngato bo winje omera. Bigi ngate miel, lakini kata kiyo ke jamiel be don't worry. Wabiro sort it out. Upija kaeli.